gimomiyo bro bedo matek en ni nyakwar Peres ni nyaka ne nyuol makoro sani ogodala nyare maduong' wachiegni luongwa ni wabed piny wakaw pes jodongo Djibouti osebedo gi president achiel onge gi teko mar dhi Burkina Faso tokeno jogo ni we need a democratically elected government onge go nikech ibro penje ni to in ng'a ka ng'a pinyu chalo nade useloko president didi pokno temo Osebedo foreign affairs minister for 37 years imagine onge go to mano gima duong' nikech sama kwe nitie piny Afrika to hala lokore mayot to abedo ka wuoth bende bedo mayot to Africa jiwore to dhi mbele emomiyo Ruto koni Africa missed the opportunity for the finest Raila Amolo Odinga okegonea erokamano ahinya